Kwa kanyo ni jonyuol mamanyoro mani kod nyithindo ma korka nyuol kwayo sirikal mondo tem matek okelnegi yath chanjo mar BCG mar geng'o tuo mar kahera kata tuberculosis min TB. Ywak ma kama obiro kaluwore gi onge mar yedhego e osiptende. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, jotend sekta mar thieth oyango ni nok mar chanjo mar BCG okwako Kenya mangima. Kata obedo ni odiochieng' kod odiochieng' inyuolo nyithindo, kuom thuolo mar dwe achiel sani, chanjo mar nyithindo ma korka onyuol mong'ere kaka BCG mochung' ne geng'o tuo mar kahera kata TB osebedo ka onge e kuonde chiwo thieth mopogore e kaunti ma Kisumu. Kaluwore kod midhiero makamano, janyuol kaka Ivona Awuor mawuok e kar dak Madunga mane okonyore tarik 24 dwe ni e kar yudo thieth ma Kisumu County Referral Hospital yango pek ma odhi bedo godo e duogo e osiptal juma manyien kaka ne ochikgi kaluwore kod pek mar nengo ngima. Shida madhi yudo next week en mar transport. Niwach transport en 150 to 150 no kaneno ng'eny sana. Janyuol machielo bende Brenda Awinja mani okonyore tarik 30 dwe ni yango ni duogo juma manyien kendo e od thieth mar kelo mihiche mondo ochanji ok dhi bedo ne mayot nikech rem ma pod en godo tok nyuol. Venye nilijifungua nilishonwa, sasa kutembea ni ngumu. Sasa hata sijui kama hiyo date nitaweza kurudi. Na pia natoka mbali, transport pia. Komachielo, janyuol Jakotieno mami node ne okonyore tarik 15 dwe mar 12 ni e yor pala yango ni nyaka sani nyathine pok oyudo chanjo mar BCG bang' ne temo ywayo tol ne osiptende mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e kaunti ma Kisumu. Kanigolowa nong'iswa ni chanjo mar BCG onge. To kanwa temo penjo ni wanyalo duogo tich adi kata bang' ndalo adi mondo mi wayud chanjo no. Jogo nong'isowa ni ok ging'eyo. Jack yango ni osiptende ji giwegi madongo e Kisumu mane ni kod chanjo mar BCG ne otuone ka wacho ni kwan chanjo magin go gin mag nyithindo ma onyuol kuondego gino mane ochune mondo man chanjo oko mar Kisumu kuma bende ne okonyal chope nikech minode pod yot ok ne nyalo wuotho. Hospital ariyo madongo mag ji giwegi manie boma ma Kisumu kae na yudo ka chanjo no nitie, to kana kwayo kane ginyalo miyo na nyathi chanjo no ne gitama ma ginyisa ni chanjo no gitin kode to manitie no gikano ne nyithindo ma inyuolo kanyo. Jonyuol go koro kwayo sirikal ni ka chanjo obiro chopo to jochiw thieth obiro wuothe dhoudi mar chanjo nyithindo mane onyuol to ne ok oyudo chanjo mar BCG e kuonde thieth manonyuolgie. Indike health workers mondo giwuoth dhot ka dhot mondo nyithindo ma ekonyuol giyud chanjo no. Mimi naona wangeweka hizi chanjo ziko hospitalini wakati mama anajifungua, at least anapata chanjo hapo kushinda kuambiwa aende nyumbani tena arudi. Gimedo telo ni sirikal owinjore omi pek ngima mine mayach kaachiel kod nyithindo ahinya to kotendo kod weche chanjo kaka mag BCG makonyo e geng'o tuo mar kahera kata TB. Hapa ni weche thieth en gino manyaka gimi pek, en gino manyaka girang matut ahinya mine mapek ahinya nyithindo ma inyuolo. Apisas mag thieth e kaunti ma Kisumu kotelnegi kod jatend migawo mar thieth Dr. Gregory Ganda kod jatelo mochung' ne weche ler mar alwora Frederick Oluoch e yor ong'we yamo oyango ni midhiero mar onge chanjo mar BCG en midhiero masani okwako osiptende ma pacho kama ngima. Kata kamano gigeno ni chakre dwe mar achiel higa manyien 2025 chanjo no dhi chopo kendo jonyuol ibiluongi mondo kel nyithindo oyud chanjo mar BCG. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bas wadhi yue moro machuo kodo weche manyien bang' daka matin taneno kuseoro ote maru 2-3-6 kama Lawi Adori aneno Ramogi TV yo makare tawuoro lar mar jo Kenya ero kama ahinya Lawi. Ramogi TV Trevor Imore an kodi kenda mor ahinya aneni kawuono Sunday aneni ga mana Tuesday gi Wednesday ma Sara Singa nyakoro Odongo mar wang' neno West Kanyamkago. Happy New Year ne baba wa Singa Odongo
mano Wuod Adoyo kod Simon Singa gi Mise Singa pamoja na joka Singa duto te arito neno twak mar jakom Raila Amolo Odinga. Baba erokamano ahinya Sara Singa. Sani pod wane shift moro mar holiday cha omiyo antiere kaka wuono obro dok juma mabiro. Erokamano bang' dakika matin mabiro kik idhi mabor ahinya.